Oironi anyuola moro e gweng' ma Ndagaiwa e sub-county ma Lego Usonga nikod kionko kod lit mathoth e chunygi bang' nyathigi ma nyako miluongo ni Christabel Atieno kwamo e piny mar Saudi Arabia tok joma ne odhi tiyonegi kono riembe. Kaka jafwambo marwa Steve Biko koro lero, familia no osekawo moyo jumbe 2 maonge twak moro amora e kindgi kod nyargi, ka koro gikwayo piny owacho mondo mi okonygi e yudo kaka nyathigi no nyalo duogo pacho mapiyo. Nyathina nowuok kadhi dwaro tich mar mondo mi oyud green pasture. Nowuok Kenya ka dwe mar 9 2022 tarik 16. Kanodhi dwaro tich Saudi Arabia, notiyo motieko contract mare. Koro kanochopo nodwa duogo, to boss mare ne dwa ni mondo mi oduog. Kamane kaka Eunice Ogutu pimo lit ma en go e chunye kalre kod midhiero ma nyathine ma Christabel Atieno osebedo kakaloe e piny Saudi Arabia kama nodhi manye tich. Luoro nomake ma kendo nochako omedo kendo renew contract mar 2. Ka koro nodwa ni mondo koro contract ne mar renew ni orumo mondo mi oduogi, kendo boss ne nochako moyawo kode lweny momaye gigene. Bang' tamore medo rake tielo mar 2, Eunice lero ni nyathine ne isando kendo igoyo gi jatende e piny Saudi Arabia. Sani en kod higni 30 ne gigoye, magituro tiendene te, magituro bade, magikawe, giwite oko, manokwanye mutere ka polis. Ka polis kama notere no bende okwang'e gima notimre. Kane dhi manye kanyo kama neno oro wach ne nitie ne koyude. Okenge magisegoyo mar chopo ir agent mare pok onyuolo lemo, ni mar agent no ne dwaro omenda maromo 30,000 kendo bang'e to agent nolal meru kapok oorne pesa no, kendo sani onge twak moro amora e kindgi ni mar ok omak simbegi. Pok wang'e kama nyathino nitie. Agent mare mar Candy Daniels ok mak sim, otamre mako simwa. Mokwongo nomako sim mowuondowa, notero sim kama nyathi nitie mondo wawinj sauti mare, ne kotimo mano. Koro sani ok omak sim mar ng'ata. Nyathino be koro wakia kama entie ni ngimane chal nade. E twak mogik e kind Christabel gi familia mare, noywago chal mar arita mare ka nyaka sani pok gichak gitudore kode. To gocho koywak ni mama kama nitie an marach, akali matek, kamuketani an gi rem. Polise gi be chal kama koro dwani mondo dhi koda yo moro maklong'o. Chako gocho na koro ma communication ugikie koywak na ni mama ideya gi waya mar stima. Kwayo margi ne piny owacho, ahinya to migawo mar tudruok pinje maoko, en mondo konygi duogo nyathi gi pacho. Akwayo jatenda ma en mbunge mara Sama Tandi, gavana mara James Aggrey Orengo, kamoro amora ma untie, konyauru nyathina oduog nago kata ngima kata tho. Bang' bedo gi twak mogik kod nyathigi ma Christabel Atieno tarik 21 dwe mar 6 higani, anyuola mare e gweng' ma Ndagaiwa mayudre sub-county ma Lego Usonga koro ni kod kwayo ne piny owacho mondo konygi yudo kaka nyathigi duogo pacho kae ka nyaka sani okwamo e piny Saudi Arabia kata bang' tieko rak mare mar tich. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.